Apis mar Gavana ma County ma Homa Bay ogolo omenda maromo milion 30 mar siro somb jopuonjre maromo 270 madhi donje klas 9 e bwo chenro mar Fins to Swim, ma en chenro mar siro somb jopuonjre go. Kaka jafwambo mar siro somb jopuonjre bende ne odhi nyime e County ma Migori kod mano ma Kisumu. Jopuonjre go manotimo penj mar klas 8 kendo yudo max 350 kadhi nyime koro ne yudo thuolo mar buonjo bang' apis gavana ma Homa Bay kawo ting' mar chulo negi school fees chakre klas 9 nyaka chieng' moro gitiek sombgi e mbalariany. Gavana Wanga manotelo e chenro mar chiwo chege ne jopuonjre go ne okoni dwaro mare en mondo jopuonjre go osome yo ma owinjore ka okoni mopore kod chulo negi school fees. Bende ne gichiwo negi gigo te ma idwaro gigo ka gidonjo e klas 9. Onge gima nyalo timo ne thurwa ka maloni nyithindwa osomo. Moloto nyithindwa manokalo penj mowuo penj nyaka oko. Atiende ni sawuono wachako wuoth mar neno ni nyithindwa bro bedo dakteche nikech nyithindogi ka gidhi e skul pachgi koro ok par wach fees. Imbe pachi ok chandre. In kori ng'iyo nyathi machielo ma to kori wenwa. Gavana Wanga mani oten gi apisas mamoko e piny owacho mare oyango ni omenda ma itiyogo e siro somb jopuonjre go gidhi medo mondo gikaw jopuonjre mathoth ma wigi bith to wuok e familia ma yuto gi ni piny. Wagolo basari e 2.5 million per ward, watero basari e 5 million per ward. Mondo koro nyithindo wang'ni noyudo nyithindo 500 e ward, wang'ni gidhi bedo nyithindo 1,000. Scholarship be wadhi medo pesa ne nikech ang'o? Wadhi medo wi nyithindo gi, wachak wadhi medo nyithindo moko. Matiende ni nyaka med pesa mar scholarship be. Kae kaunti ma Kisumu maromo jopuonjre 220 mawuok Nyanza gi Western ne oyudo sir mar somo kawuok e bengi mar KCB. Jopuonjre go gin moko kuom jopuonjre maromo 1,000 madhi yudo sir makamano e pachoka kendo gibiro chako somo kokalo sirno kochakore juma manyien. Bengi no oseketo tenge omenda maromo milion 7 mar siro somb jopuonjre higani kendo chenro no geto jopuonjre mariek to wuok e familia ma yuto gi ni piny. The cost of education is rising. The new education system in this country is expensive. From the controversial CBC to junior secondary schools, TVETs and universities, parents and guardians are overburdened. Had it not been for scholarships such as the one we are unveiling today and witnessing their recipients, many students would be locked out of schools and colleges. I urge the corporate entities not to regret giving out these millions to the needy because it helps them to play a role in the support of the community. Every year the bank commits 1.5% of the profit that the bank makes, and this goes back to run the programs that we run within the foundation to help our youth, to address the issue, the current issue of unemployment, and to address the current issue of some students not being able to get access to basic education. Kumachielo bende I kaunti ma Migori jopuonjre 76 manotimo penj mar KCPE ne oyudo sir kawuok e bengi mar Equity e bade mar kaunti no e bwo chenro gi mar somo ma ong'ere ni elimu scholarship mar siro sombgi ka gidonjo e klas 9. Yeah, most of the time 4 or 5 cases we have had issues of learners dropping out, and most of those scenarios are dealt with the selection board, because if the learners has to drop out, the board has to sit back and sit again and be able to evaluate what were the reasons why these learners had to drop out of the program and how can it be salvaged, because before even it gets to a level of removing the learner from the program, we must get to all the facts and know how can the situation be salvaged, because we need all our learners. As we pick them, they should be able to complete their studies and realize the dream of their lives through this program. Alia Beach, Ramogi TV,